Weche mag mibadhi bende ma koro adani sani wachako ka kod Omondi Koyo. Juma mokalo jatend piny Kenya ka entiere Homa Bay owacho gimoro ka. Kowacho nitie gimoro matimore e od bura mamalo ma koro nyaka sani owachi. Nitiere omenda mikwayo jotelo mantiere executive mano moting'o nyaka governors mar mondo mi ondik report kok igolo to jood bura ng'iyo mana kama chielo. Ochopo kama jood bura ema koro bende nitiere kar kae nyong'ong'. Timenyogi gi ng'a? Gi jatend piny Kenya. Jood bura moko kuom gi bende osethiro wacho ni ooyo Onge mibadhi mantiere kar kae. Jogo mathiro weche mag dongruok ahinya ni counties wa nikech governors ema waneno ka bedo summoned e od bura to giduoko penjo kod jotelo mamoko. Ochomo kama chal nade kirango e kit mibadhi mogo tach nyaka e od bura kaka jatend piny Kenya lieko? Kama gino ochopeno nyiso ni aya awaya ema koro jogore gi lak. Ing'e ni jatend piny migosi Ruto osebedo ka tiyo machiegni sana gi od bura. To chien kacha chande kaka wan jogo mane ni e duond burano mane balo gi sirikal mar Azimio, inya paro ni ne wawacho ni od bura katiba ochiwo gima iluongo ni separation of powers ma ng'ato ka ng'ato kidieny ka kidieny mar bad sirikal ka bad sirikal onego bed ni bedo nigi tije mongirore ki en. Tiyudo ka ng'enyne od bura ma Kenya wa kar ka ka oseyier ga wabunge to iyudo ka ji telo igi telo negi ga maloyo tich monego bed ni gidhi timo. Tij od bura onego bed ni gin gichiwo ka gibedo kaka rameny kaka migape mopogore opogore mag sirikal tiyo gomenda. To iyudo ka ng'eny gi ka gisedhi kacha cha to kendo gin ma koro kendo gichak gilokore ni gimineno migosi Ruto ne wacho ni gin ema koro gin jo mibadhi. Kine president wach ni mibadhi ogo tach e od bura to mano ng'e ni endi en mibadhi mar ariya. Wi kik wil ni migosi Ruto obedo mjumbe higni mang'eny sana to kendo ong'eyo gige kuma timore e parliament. Niwinjo kata ka migosi Raila Amolo Odinga bende nochako siemo wang'gi konyisogi ni un jo mibadhi. Ber nikech koro jatend piny Kenya osoko kama onego bed ni osoke weche mag corruption. To an akwaye niya, kik osok asoka nogwelo kamano to owe. O make sure ni ong'eyo the leadership of the National Assembly. Koro sama jatend piny wacho niya, ni od bura jomibadhi, ong'e maber ni ng'ama otelo ne od bura nendo mano ng'at ma ja Kenya Kwanza, kotelne gi Speaker Wetangula. Koro otemo wachonwa ni Wetangula samoro dibed ni jamibadhi, kata jogo matiyo e bwo Wetangula gin jomibadhi. Koro osiemnwa jogo ma jomibadhi, to en kaka ker mar piny Kenya, nochamo muma kowacho niya, ok obi yie ng'ato ang'ata yako pes jopiny kata tiyo pes jopiny arietha arietha. Okaw tich mare ma katiba oyiene mondo owach kaka ineno migosi Uhuru Kenyatta nobedo gi gima iluongo ni list of shame. Kosewacho ni an osemiya report mowuok e National Assembly nikech en gi bad okwach kich, en gi duol matiyo kaka EACC, onego bed ni miyo president report owach niya, kaluwore gi National Assembly, nomigi pesa machalo kama, to Omondi Koyo kata Cleophas kata Owino kane odhi before National Assembly committee machalo kama, nokwayo omenda machalo kama mondo otim ABC. Kamano list of shame, of shame ni be nyalo konyo gimoro amora nikech jogi wenge gi tek mano piyo kata dhir To Charles. king'e niya, wang' bet ga mana matek nikech wang' teko niendi timore nikech wan gi sheria ma ji ok dwa luwo. To Cleophas kawuono ni ka dibed ni jatend piny dwaro ni mondo wagore gi mibadhi to wabiro gore gi mibadhi ma watieki. Nikech kama ineno omulo no, mano e chuny mibadhi. Od bura kanyo kato gi judiciary. Kaeto wiye nowil nitie kamoro machielo mane ok owacho. Onego bed ni ochako gi kare nikech kare kanyo to ema koro mibadhi otime lewa. Ochak gi ode kanyo oywe obed maler kato oridre ka Wetangula ka, National Assembly. Ka gitieko ka Wetangula kato gidhi ka Martha Koome kacha cha. Ka gitieko gi bad sirikal adek gi to nyiso ni kare koro Kenya nyalo bedo kama berie mokalo. Migosi Uhuru Kenyatta niwinjo ka noywak chien kacha ni Kenya nigi omenda mang'eny sana to nitie achudhe moko ma gin kare giseng'eyo kama inyal nyodh godo pes sirikal giywayo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Mano pesa mang'eny Cleophas manyalo gero piny Kenya ma wachop e okang' moro malong'o mowinjore. Erokamano ahinya. Charles Owino, ang'o makete